Kuna weche gi odhiambo ma kawuono. Wachako kod mago mag siasa. Jatend piny Kenya machon Uhuru Kenyatta okwero jatend piny Kenya William Ruto ni owe nywande weche ne mag siasa. Kenyatta owe moko ko e kode mano bang' rem tayo piny Kenya e yo makare kendo rem chopo singo mane omiyo oganda jo Kenya. Jatend piny machon no ne wuoye Mwingi e kaunti ma Kitui kinde mane oyuore nyasi malamo kotene gi jatend duond bura mar Wiper Kalonzo Musyoka kod jotelo mamoko mane okwedo kit telo ma Kenya Kwanza osenyiso nyaka ne gikaw telo ma thurka. Tusiwe watu ambao tamaa yetu ya uongozi itazidi shida ya mwananchi ambaye anaongoza. We should truly become, and if we are, we should be united. There is no reason for us to be united. If we are being led by the spirit of servant leadership, that we are in the positions that we are in, and God has given us those positions, not for ourselves, but for what we can do for the people that we lead. That we will not engage ourselves in negative politics, but rather politics that will uplift the children of God. And that is why God has given you that opportunity to lead, to be of use to your fellow citizen, to your fellow human being. And you cannot do that if you are not united. Kwa hivyo, mimi sitaki ninene mengi, na sio kwa sababu naogopa, don't think mimi hiyo mambo ya kuogopa iliisha. Watu tumetishwa, tumeambiwa nini, tumeambiwa nini, tumeambiwa sijui nini. Kila saa mtu akishindwa njia ya kufanya kitu yake, oh, sijui serikali iliyopita. Sasa kesho yake mtasema hata watoto wakikataa, kama mama akikataa kuzaa, oh, Koro Mgajwang' jatend